Joala kod Jodak ma Kongowea Mombasa dhido resruok e chenro mag chike kod yudo thuolo mag chiwo ripode mag kethruok ratiro mag kit chwech bang' sidayanga peace madhi konyo e jiwo yore chenro mag chike ne jodak e yor chenro mag doho marango buche matindo. Kolose kinde sidayanga chenro makamano, jatelo mar riwruok mar Sisters for Justice Nila Abdalla wacho ni apis no dhi konyo rango chal mar buche matindo kendo konyo jogo machiwo ng'ur yudo ratiro margi yo mayot. Jang'ad bura e doho marango buche matindo e boma Mombasa Wangeshi Mwangi wacho ni nyaka ne chak doho no higa 2022 gisedo ripode mag buche 1,000 ma romo 97 mag buche go ema osetieki. This hub will change. It's going to bring closer. It's going to bring justice closer to the people. It's going to empower traders with knowledge, strengthen access to justice, and most importantly, it's going to create a safe space where voices can be heard and rights can be defended. Koti ya Small Claims Court ni koti ambayo inashuka chini hadi kwa jamii kusaidia watu wote. Kama mambo ambayo inakuleta kotini ni shilingi 1 hadi shilingi milioni 1, inaweza kukusaidia kupata haki kwa siku 60, na ni koti ambayo iko mtandaoni. So hub kama hii itasaidia watu kuweza kuingia kotini kwa mtandao, kuweza kufuatilia kesi zao, kuweza kuingia kotini na kuendeleza kesi zao kotini. Hapa Mombasa County tungekuwa tuna rescue center saizi. Uko wapi kama mwanamke? Hapa Mombasa County kuna nyumba ya wazee ambao kina mama pia wako pale. Uko wapi kama mwanamke? Yorok mar jogweng' e county matanari